Nyakoram gajong machiegni okang marare wadhi nyime gi weche manyien mag migago par nyaloronwa ote lai magwa mag ote machuoka redek auchiela nonono mbui mar Facebook bendi yudo Ramogi TV tudri koda mbui maga Facebook Twitter iyuda @SharonOngao. Kodhi nyime gi weche manyien atiri nyake county Makwale kamodo ne piny owacho ma county Makwale ochako chenro mar gero masina ma ibiro tigodo e golo pi maler ne osiptal maduong' ma Msambweni. Masindno ibiro tigodo e golo chumbi e pi mabange to ibiro tigodo kuonde mopogore opogore e osiptandno ka gin kaka luoko adundo, luoko konde konyruok, luoko od bero kaachiel kod luoko od kano remo. Masindno kotiek losi to biro bedo ka golo pi maromo lita 5,000 kuom saa achiel. Gavana Makwale Fatuma Achani owacho ni moko kuom thieth ma bende biro mana bedo kadhi nyime kod tijegi mana kaka pile. Reverse osmosis plant ndani ya hospitali hii ambayo ni kifaa ambacho kitaweza kusafisha maji. Tuko na facilities nyingi hapa ambazo zinahitaji distilled water, ikiwamo mambo ya kusafisha figo, mambo ya lab, mambo mengi yanahitaji maji ambayo ni maji safi. Kwa hivyo tumetengeneza kifaa chetu hapa na ni miradi ambayo tunaendelea kuiweka ndani ya referral hospital ili tuweze kupata huduma zote. Kama tunavyojua tulipoingia haikuwa na ICU, sasa tuko na ICU hapa. Kuna congestion ndani ya county referral hospital. Hivyo basi nikaomba serikali yako mstahiki gavana ili iweze ku-upgrade one of the dispensaries hapa Ramisi, iwe ina mahali ambapo wagonjwa wanaweza kulala, iwe ina mahali ambapo wanaweza kuzalishwa, ili hii county referral hospital isiwe na wagonjwa wengi zaidi waweze kufanya nini? Kuwa